Nyokoro moge jong machiegni oyawre kendo wantiere kar kae chenro mar mbakoro makoro sano chako gi chal mar fwambo mage e weche moko madhi bedo kata kalos weche manyien odiochiengni ma kawuono anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwaro ma okeo nyaka sango machiegni maege moko mwachako ka nyakwaro moge jong kama yudo ni nyaka sani chal mar wach en mane kotenore kod duol marango ritruok makare apaya mano NTSA ka ochopo nyaka sani nyakwaro moge jwang yangore ni milome magichiwo kendo magimedo kono jopiny mawuok kuonde mopogore opogore mosebedo ka tiyo kod mbui no mano mar Teams to pontiere kod omenda mapok gichulo ikwayo mondo mi gichak chudo gitiek chudo makamago chopo chieng' tich abich tarik 15 mondo ne ni koro gichako dar ka gidonjo mar chudo kokalo e mbui monywando chenro duto mag piny owacho mano kokalo e kar tudruok no mano mar eCitizen ka ochopo Januari mano dwe manyien tarik 2 mano higa manyien mar 2024 mano milome mowuok kata ka NTSA ka koro ikwayo jogo matiyo kod nyamburko kaachiel koda ka apiko jogo mantiere e pinyni manigi omenda monego bed ni gichulo mano ka okalo e mbui mar Teams gitim kamano ka dar kadonjo eCitizen pok otimore mano ang' waluoni kanyo bende ang' waketni geyo makare odiochieng' ma kawuono nonro mar TIFA nyakwaro moge jwang' igolo odiochieng' ma kawuono madhi bedo karango tich ma jatend piny Kenya osebedo ka tiyo e bwo kinde mokalo ka koro higa ero rumo idarange kata ni chenro magisebedo go kar kanyo adieri gisebedo mage mano ka otenore kod wechego mag dongruok mano mar piny Kenya wechego mag uchumi to ahinya wechego mago mag kaka sirkande osetiyo mano mar Kenya Kwanza kaachiel koda ka jotend migepe mosebedo ka tiyo matek kata wache kanyo ni best performing cabinet secretary en mane e kindego bende idhi ber kata ka imiyogi kwan mar kaka bende gichiwo nonro mar TIFA dhi chiwo paro ewi tend Ruto odiochieng'ni ma kawuono kaachiel koda ka wechego mag uchumi chal mago mag duond buche bende dhi chiwo kar kacha weche mamoko kaka sirkal osebedo ka rakre kode kotenore koda moting'o koth El Nino pi oula mosebedo ka ywero gwenge mopogore opogore mano bende dhi bedo kar kanyo ka gin achiel kuom gigo ma irango mogik kanyo gidhi bedo ka girango chal mar arita e gwenge ma opogore opogore ni chal mar arita koro bende en nade e gwengewa ma opogore opogore e pacho kae mano dhi bedo kata ka timore odiochieng' ma kawuono ka gidhi bedo ka gintiere Heron Potiko Hotel mano mantiere buo Nairobi kar kae ka gintiere apaya ma Jakaya Kikwete lendo makamano chako dakika machuok dakika 20 kowuok sani ochako saa 3:30 ang' wakoni mathoth matimore kod wechego e kaunti ma Mombasa wach ma joja oko kona kar kae en ni ikruok itimo ne nyasi mar higa manyien kaachiel koda ka nyasi mar Christmas ma bende timore e kaunti ma Mombasa en romo makelo kanyakla gavana mano e kaunti ma Mombasa Abdullah Nasir ma bende bedo kar kacha mondo mi gilose chenro mag nyithindo wacho ni Christmas Children's Fun Fair madhi bedo kacha Mbaraki Sports Ground odiochieng' ma kawuono mano tarik 13 dwe mar 12 higani mano kama dhi bedo kar kacha bende nitiere gik mopogore opogore ma idhi bedo kata ka itimo mano madhi bedo ka koro nyasi maduong' idhi bagi chieng' ngeso kama gidhi bedo kata tree lighting ma bende gidhi bedo kata ka gitimo nyasi makamano timore odiochieng' ma kawuono saa 2 mar okinyi kochakore kato bang'e ang' odhi nyaka sama gavana donjo kanyo saa 6 mar odiochieng' to nyasi ang' rum saa 10 mar odhiambo ma kawuono itime Mbaraki Sports Ground mano ka gintiere kata kaunti ma Mombasa kendo mano e ikruok ne nyasi mar Christmas e kaunti ma Mombasa in Mombasa ne chenro okinyi ma kawuono temi chop kar kanyo fombo tie kar kanyo bende ang' wamedo luwo chenro mamoko matimore kaunti ma Mombasa nyakwara moge jwang' weche polthoth maluwo ni sani ma bende kwarango wechegi mag nok mag arita kwe mano kama warango iwacho ni counties mopogore opogore to ahinya bende waranga ne county ma Siaya nitiere jogweng' mawuok Mahira mano mantiere Ambira sub location mayudore Ugunja Siaya county ma bende koro ywak kaluwore nitiere wechego mago mag lwenje mago mag le kod mago bende mag kit chwech mano ma bende nitiere kar kanyo ma onego bed ni warango e kinde mabiro mano ka wantiere kar ka mondo mi wanegie ni gin to gin gik mage matimore ok gin kata mag kit chwech gin mago mag kotenore kod weche mokwongo le mag bungu mamonjo dhano kaachiel koda ka dhano ma bende nitie kar kacha madonjo kuonde ma le odake mago bende dhi bedo kanyo ka waluwo ni e yo makare e kaunti ma Siaya ni gitimore e yo machal nade chanjo mar korona nyakwara moge jwang' e kaunti ma Migori yangore ni nyaka sani imedo ke kendo imed time e kidienje ma opogore opogore ka nyaka sani
nitiere mano ma program iwacho kanyo ne COVID-19 vaccine integration to other program or activities. Mago bende bedo kata ka ijiwo wechegi mag chanjo niere kaka inyalo ketgi e yo makare. Tenye kaunti ma Migori, George Maluo wacha makamano. Dakika osekalo 13 nyaka waramo gi jwang' mano tok sa adek. Sama bende korang' wayudo thuolo mar mondo mi wakonie ni gin to gin gik mage ma pod wamedo mana luoni. Nitie achiel moro kama jafwa marwa e wechegi mag siasa ma bende luwo odiochieng' ma kawuono mano Chris Owino ma bende obedo kanyo ka oluwo odiochieng' ma kawuono. Nitiere riwruok mago mag duond buche duto ma bende koro nitie gi conference margi ma giwacho ni malo ni Political Parties National Conference ma bende dhi bedo ka girango chal mar piny Kenya odiochieng' ni ma kawuono. Dhi bedo kata kitime Sarova Pan Africa Hotel mantiere bo Nairobi kochakre saa 5:30 mar okinyi. Wamedo luwe kendo wabuko ni mathoth kotenore kod weche go duto. Koro ikete mana kar kani mar ang'o koni magi duto kod kuku magi. Imedo turi kodwa luweche gi bende mbui. Watiyo matek mondo mi waket gigi duto e mbui mago mag Ramogi TV. Yude mbui mar Facebook Ramogi TV X yudwara @Ramogi TV KE. YouTube bende wantiere live. Picha ma kama nyalo yude achiel kachiel. Koro kibaji kik goyi. Kuondego mag Instagram bende wantiere achiel kachiel. Kanyo inyalo yudo post mag weche manyien madonjo kata kapok wakelo nigi weche manyien inyalo yudogi. Koro gima inyalo timo kaka Ramogi TV, donj mana e Facebook fan page marwa kacha, follow page mar Ramogi TV. Ka in e Twitter, machon ongere ni Twitter masani en X, donja kacha ti follow wa bende kaka Ramogi TV KE. To wabo yudo thuolo kata ibiro yudo thuolo mar yudo weche manyien gi ka joda temo matek ahinya mondo mi uked weche matuch ka wuok e kor gwenge e kindego duto. Mano betie Akinyi tiyo matek ahinya e desk no. Mano ka orange odiochieng' ma kawuono ka intiere kanyo kachoko daka Brian e kinde mabiro ma girango ni weche gi ochopo ni e yo makare. Mano ka gintiere mbui kar kacha mondo mi gigi ochopni e yo makare. To kiyoro gi kacha bende share kamano bende kaka inyalo konyo kaka Ramogi TV kokalo e mbui wa mag Ramogi TV kuonde ma yudo okinyi ma kawuono kod ndalo duto kata e kinde mabiro. Anga wegi kanyo e chenro mar mbako rom koro chako ka Joyce Dudo donjo kod twak higni 60 osekalo. Kinge mage ma Kenya osegoyo. Nata e chenro mokwongo e telo mar ariyo mar mbako romo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokio nyaka Tsango oriti masani.